Okilo Manga diro wach ni jolony samoro ok ng'ad rieko kata samoro dwa bedo ni weru oko dipo ni sirikal mowe jolony oko koso jolony giwegi ok dwar mondo mi ng'ad rieko nikech adieri king'iyo Kenya en mar ji duto sama arito bedo mombekni to ng'ata bedo kamarach un jolony dipo ni un bedo oko mar sirikal ma samoro sirikal duto ni ok unyal choro machiegni mondo ugoje weche mag ng'ado rieko. Makosa ni kuom joma nie ma sirikal omiyo tich nikech seche moko inwang' ka kelo nigi kata evidence bwanyisi wa advice kata reports mwandiko ma seche moko wa challenge go tijegi they don't buy mane momi winjo kata kamiyo gi the challenge mada keso rumo mondo nwang' ni kata OCPD kata DCIO oluongo file cha mondo som nwang' tango miya lose case they don't tinwanga semo gi lose case just on a technicality maybe wadwa manga penjo witness ni ng'ami wacho ni neno ni nene sadi to light makanyone rom nadi mago chikegi neno konyero to mano is just a technicality koro dwaro ng'ama sharp makatimo that case to compare go file machielo to nango ordinarily Phone obiro kamoro manodhi kotni. What were the technical areas manomiyo ng'ani obedo scot free? Jogi okotim. Koro miyo end game mar research margi court nyaka wete. Kine tidwa blame bribery. You understand? Ineno ka mi example kae. Lawyer cha nyoro riembo kadhi ot. Kamanyo nego chago mokwongo. If I was the one investigating it. Kikwadonje investigation sana nikech en gima but generally en gima okwado wuoyo but generally gimatemo wach. Yes. No, I describe another scene. Okay. So gimone go kwongo team. Always in such kind of things. Wang'igi incidents mosekalo chien ma samoro keto piny Kenya kama ng'ao. Nikech wang'e wigni adek. Ineno kamo awach kaka koro thomano wuok mar mjumbe wanotimore Nyayo House. Gini otimore. Wa rely on CCTV data. Tinyese moko timore gotieno. To we will nitie police manyo beda located in that area. Ikichintie OCS ka chiwo jo moko to wacho ni kawuono udhi ring in that line. Udhi wuotho kama. Mano waondre ni mana evidence no kowuok. Udhi CCTV. Okun wango gima ber. Duoguru baki wuodh ng'ani. Nyocho wuotho nade. Ama de bedi mandukel gigi. Nduku kapok ochopo kama ng'ato wite ngimane. Yes. Weri gi weche mag nonro ka. Yes. Wadwa ng'iyo arita mar ngima gi ratiro mar ng'ato kapok ng'ato wito ngimane. Ang'o mosetimore nikech kwa describe bima osetimore sama ng'ato osewito ngimane to koro ok wadhi kete gima sirikal owinjo be nikech sirikal nigi ting' ma gichamo ne muma. Rito ngima gi mwandu. Gin gik mokariyo maparo ni katiba bendo keta aso winji koro rito ngima gi mondo kapok ochopo sama ng'ato koro wito ngimane piny Kenya owinjo bed ne timango jatend piny higni adek ma osebedegi nitiere moko achiel ariyo ma samoro oseneno ma iwacho ni very unfortunate kata unfortunate ang'o mo owinjo bed ne timo ka ok en jatend piny owuon to bede migepe mo meeting ing'e ni kae tadwaro mondo wawinjre niya yes gima jatend Kenya nyalo timo sani en mana probably evaluate gik mosetimore gi minister man kanyo to idho leng'e oro yiero ng'ama nyalo timo gino nikech minister ema onego bed discharge authority. Okay. Mane kama koro jatend piny obetie but gima timore ni nitie experts monego bed timo gigi to experts gima onego luong ma jatend piny onego have go breakfast ere intelligence collection marwa kaka Jokenya. Nikech sama jama fundu ringo budhi neg ng'ate ndara. Gimokwongo ng'iso ni karawan very much insecured. Okay. Bung'ani wadwaro moko ayude. Bung'ani neg ng'ano. Ai kendo nitie gik moko matimre bati. Onge haja mondo wabed gik moko CCTV. To ginyal konyo sama incident otimore. Backup marwa is very low sometimes. Nikech nwa kaka ana nyalo keto CCTV. Unjo atimang'o mondo arito. Ematemo wacho. Yes. Sami keto gimoro. Ka en gima Jokenya oketo. Ma Jokenya mokete e ndara ka. To nyaka gibed gi
monitoring system. Godhiambo kodhiambo bedo monitored bondik report. Ma incident ma waneno, ma gima timore, ma leadwa, koro wa steady no okay. Kara ma gima jogi nyalo ga timo ndara. Koro miyo beef up ma security ma that area medore. To waketo gik moko seche moko ma bedo samples. Koro gima onego watim moving forward. En kaka incident moso timore gi. Onego koro warang to okay. Wan gi security ma probably wa depend on gimo koso timore. Koro wadoge piny kaka wanyalo bedo no dwa geng nadi with the technology ma koro so wokni. All right. To someone gi technology ni be wanyalo keto ngat ma monitor this technology. Kaka ineno kambe jolweny kede ga semo kete no anga ngato idho wiye malo kati prisons. Okin ga gina there for the sake of it. All right. Yes. Erokamano wakili Omanga nitiere